te mag tudo Opollo Kopollo ang'isi ni mak paro kachiel kod penjo ma jonyuol janeno amoro penjo gi wachni mogik thuolo marwe madhi karumo. Maybe kaduoko mare school en achiel wan gi form 4 sani ne wan godo gi form 3 gi form 2 form 4 notimo penj form 4 form 3 ma koro dhie form 4 gi form 2 dhie form 3 sama gidonjo to grade 10 bende wachako koro wabiro bedo kodgi school achiel mani koro puonj gi mopogore kaka wapuonjo form 4 gi form 3 opogore gi kaka wapuonjo grade 10 nikech grade 10 koro ok en class manormal gibedo oluorore e table kama nikech gitimo gigo kendgi lakini wabiro bedo kodgi e school achiel gik moko te biro run maber. Mar ariyo ne wawacho kaka ikruok mar STEM ni pathways mamoko to atemo nyisi ni STEM wadwaro 60%. Kama Kenya osechope sani Kenya ochope level ma ok wanyal dok chien. Technology ma dwaro puonj gi tiegruok matek ma gigo te yude STEM. Social sciences bende nigi teko ahinya nikech ing'eni nitiere courses ng'at madwa bedo lawyer ok inyal chune gi science ahinya koro gimbe gin gik manyaka ikre en mani compare ikruok mar gik madwarore e STEM gi gik madwarore e social sciences tidiyudo ka nitie pogruok nitie moro ma is affordable to nitie moro madwaro ikruok maduong' ahinya emomiyo iyudo ka thothne ji kawo nguvu maduong' to keto ne STEM to weyo magi nikech magi at least ikruok nitie maber emomiyo wan kaka jotend jopuonj watemo chuno sirikal mondo kama pogidere kama ng'ukni dhi bede nyaka wadhir sirikal mondo otim gino ng'ukni waneno ka ni ahinya e kar STEM nikech kar sports ng'ukni nitie but facilities nitie nikech wasebedo kwatero nyithindo sports lakini kar STEM ka nitiere gik manyien momedore mathothne gin wayudo gi mane university nikech king'eni grade the senior school chalo ka gima wadhi kawo puonj mane watimo e university cha wakelo kan watimo retooling to wayudo ka puonj mwadhi puonjo sani thothne gin mag university ka wakelo gi ka koro chuno ni nyaka wadhir sirikal mondo facilities madwarore e kama nitie ng'ukruok wayudi mano emomiyo ka koro wamiyo maino STEM kech number 1 en nyithindo mang'eny madhi time number 2 facilities madwarore ne kuome gin mang'eny ahinya moloyo mamagi but kaluwore gi kaka somo en onego wamigi gite bende bi mondo moro ka moro oyud tekone kik rem bede moro nikech wahero nyathi moro mohewo nyathi machielo. Wachni mogik ka watieko kod wadwago mana erokamano ni ne jopuonj kama wachope sani jopuonj ni holiday watemo kwayo mondo jopuonj oritre but sirikal bende nyaka wawuogo nikech sirikal nyicho omiyowa medical allowance ma SHA ogolwa mane wantie nasebiro kata studio kaka waywak sana medical allowance mane wan go nyaka sama koro wabedeni ago erokamano nikech SHA osetiyonwa maber chandruok ma koro wan go